Dwaro nitiere mar nywando jotend ute mag lamo kaachiel kod jolony mawuok Gem kata Gem Professionals e lweny mar kedo gi rochruok mar arita kod kwe ma osembekni kono kuom thuolo mar dweche 2 sani kendo oseweyo ji maya 6 kowito ngimagi. E twak mare gi Ramogi TV, maneja mar boma ma Kisumu Abala Wanga oseyo obila kuom timo nonro mawethweth e wi nek ma kamago, kowacho ni onge okang' malong'o mosekaw mar yango nonro mar jogo mowito ngimagi kendo chiwo ler kata forensic analysis e wi tho margi. Magi biro e kinde ma achich mitudo kod nek ma kamago to pod ok omaki. Kuom mano nojiwo County Commissioner ma Siaya mondo luong romo mar arita kwe monywando jotelo duto mawuok Gem matwak e wi yore mag duoko kwe ka chung od burano, kowacho ni jopiny ma Gem sani odak gi luoro mokalo. Ji 6 osenegi to ng'enygi gin nyithindo manyiri. Ji odak gi luoro nikech koro nek dwa ng'eny ka ahinya. Jogem gin jok mong'e ni odak ga maber moloyo modhi skul ma wach na biro nego ji ka. Magi jomo biro nego ji ka kuma giaye be wakia. Gimoro kotimre taneno kaka crime scene. Police biro to loro ka DCI biro to kawo sample, kawo fingerprint, timo gik mang'eny, ikawo swab, ikawo ng'o, iyoro laboratory to police track. Mae to koseneki to iyudo ni body osekaw kiongono no oseik. Postmortem kako timo malong'o onge. Wadwaro forensic analysis mag murders gi. Wadwaro ni en ang'o matimre ma police nyaka tim mondo ng'eni ng'ani no wuok nadi titimo nadi. Kata simbe jogi moko pok oyudi. Mani modwa ni County Commissioner obi gi security team mare mondo walos wang'eni gigi nyalo rumo na dweche 2. Wadwaro bende med patrol mutieno jogi mondo lu mos gi civilian police mondo yudgi